1,100 Kani kende. iluongo ni Kisumu Mkuru. Yes. Oduoko mana kuma wachako godo ni en paro maber. Mak mana ni kae moko nyal tiye. Abiro nyisi gimomiyo en paro maber. Ok onyal tiyo ka. Senior J Bonyo Wuod Mwalimu. Ong'eyo maber ni kasa mowuotho garunge mabendo los koya kuom yien. To nitiere chir ma en go momiyo jo KWS ok nyal manye. Ne ang'o momiyo wuotho garunge. Molos gi indigenous tree. Kata molos gi yien manyachon. A gima miyo J bedo gi chirno en niya nikech opidho yien mang'eny. Koro kata ka jo KWS obiro to koni mano ni na ng'ada achiel to ne eme kaka kachalo. Mano kuong miyi chir. Adhi lero nitie wachno. Mar ariyo mitene godo. Chieng' mondiegi owuok. Ondiek apondo. Mayuak ni au. Chieng' mondiegi owuok to ondiegi wacho ni kawuono adhi rito rombe. An muwena rombe gi ariti. Ng'e wachadi ni ondiegi noseyieng', nosechiemo. Ema koro chunye bedo mang'ich kong'eyo nang'o rombe gi odhi rito. Chikni kako chalo ni ober on paper. Yende ne kako ondike gi kako biro ni kaka IBC obiro gikelo paro maber. Gitimo mana tijgi. Gitimo mana tijgi. Nikech chik mane Kenya wacho ni chik mar Elections Act mokwongo cha kapok obedo amended. Kendo tijgi no ber. To oke magi kuongo time kaka Ken wache cha. Jok monego be ni implement chikni e jok manogo wiye lero mokwongo cha. Jotugo. Jotugo ka ema nokwongo go wiye. Pod abiro ka lero nitie rombe jeja. Kendo ni koro jogi nigi chir. Ochalo na mana right to recall cha. Koro jogi nigi chir. Ibiro tene gi wach mar rungu machako gocha. Ni kineno ka koro jogi nigi chir kama. To tiende ne ging'eyo. Mokwongo en niya mondo mi ng'e ni to be IEBC be nigi capacity mar implement chik ni mondo mi ging'e no tim kare. Gionge godo. Gionge gi capacity no. Ombulu gi siasa ma Kenya ka sani nitiere weche adek. Gin ang'wen to chutho gin adek madongo. Mar ang'wen ok abi tumo ki jomoko biro yware kode biro wacho ni aginene. But mar adek Wuod Mwalimu ng'e kama gitimie. Gie bathe. Mokwongo mondo e siasa ma sani Kenya kae ni nyaka ibed go omenda. Kodi kwale, koda ni ituro bengi, koda ni iluoko odiero moro mane obiro, mano jopiny ok dwa ng'eyo. Jopiny dwa ng'eyo ni dhano riedo, itiyo kodi kodgi. Ma bende sani kidonjo ni dwa campaign to gibiro nyisi ni wuod mchaka Victor in wang'eyi. In ng'ama riek ilende Ramogi kacha kaka wanene imako Ramogi baraza bende ne imako nwa. In be kiki chandi ni loso kodwa. In tika gimi wuone lielonge miwa gini wadhi in omuno wadhi. Victor in wang'eyi kiki wuo mang'eny. In miwa marwane mondo watim mondo watiekre. Mano omenda. To omenda ni ok bi e yo mar gonyo kende Victor. King'iyo mondirana presidential campaign emancha ni neno ne wanyiso jok manche neno moko pochikore matindo papka ni gini mancha chikore ombulu mar ker ni gini tek mondirana ombulu mar ker kende dwaro omenda ombulu mar president mondi bed gi agents e polling stations gi kende mondi team campaign ma inyalo yudo tens go gi gik madware gi to gi dhano kweth machalo cha nyaka yud ni in go menda mathoth nekech sa wach mar ariyo madhi tenore gi yiero ni nyaka weche mag ang'enge tenore godo magi jok miluongo ni gunde ka goons gintie in kionge kode to opponent mari ni godo. Mae en achiel kuom gik motamo IEBC chungo weche mag electoral violence. Nikech king'iyo achiel kuom gik mang'iyo monego bed ni yiero bedo yiero makare, free, fair, credible and verifiable. Onego bed ni onge weche mag violence ma samoro nyalo geng'o joma mine kata nyalo timo gima iluongo ni voter suppression. Kata nyalo kelo voter apathy ka dhano luoro dhi ombulu. Mano en mar ariyo. Wach mar adek makoro joma onge pesa tenore godo awinjo ni dongo ni muso lwete. Koro joma onge pesa to onge goons koro lokore dhi e juok. Mano wach mar adek ma gigo tenore go jogo ng'eyo. Kae to mar adek mar ang'wen
Koro kionge pesa. Okabidhi kanyo matut nikech josiasa go ng'eyo. Jodongo madongo mokadwa luongo nyingi ka kibedo kod gi moso gibiro nyisi gik ma gigi otenorego. To gi mar ariyo en weche mag welo mokadwa dhiye. Koro king'iyo gini to nyisi ni IEBC ni kama tek. Nikech nyaka sani nitiere jogo matiyo gomenda mathoth. Achiel kuomgi gin jok ma gin piny owacho. Okawach ni jatend piny to en sirikal. Nikech ibiro ng'iyo kata mana yiero madundo manyo nitiere ol kalauni. Nyo waneno ka igero nderni moko manyo ok onego bed ni igero. Mano tiyo gi state resources to influence weche mag ombulu. Ibiro neno ka nitiere gas mani ichiwo gi gik mamoko. IEBC king'iyo 2013 achiel kuom gik mane part of evidence mane ichwalie doho. Sama ni neno Kethi Kilonzo kane ni kacha kochung' ne jakom to ni winjo kiwacho ni state notiyo gi resources, state resources mondo mi noti mang'oe ne gi influence godo election. Makmana kanyo